Odo wedini en osiepna machiegni ahinya. Yande nochako gimoro ni joluo nyaka wuo noluonga ng'ama oselima nyaka dalana mwamadho kode chai. Nopuonjo japuonj riek ga pile chone kor gweng' kucho. Kiyudo wuod japuonj oluor kabisa. Koro kata an doya luor iluongo ni mwalimu do ng'ama nade do wede. To gik mowacho kagi en bong'e ni kata kowachogi ng'ama pache ler manyalo yie kode onge. Ng'at ma pache leo manyalo yie nodoyo wede chonie ratil pimo ratil. Nikech gigi awaneno e TV, waneno gi pichni go sasore kabisa. Gachagua ondiko ni wan e kanisa omonjwa. Mano was the tweet. Wakwayo support. Okochako ndiko gimora mora nyaka oduogo wacho ni gibro address jofuambo sa 11. Mano be waya neno ka. Odoyo penjo. Ng'ene awe maber ni koro chako mbaka mar wach arita kwe maberie moloye. Koro penjo ni ere ng'ama dhi konyore gi tim makawuono ni. Sasa magigo timore ng'ama konyore. Piny owacho mar UDA ni eme dhi wuok beneficiary number 1 mar gini. Nang'o? Giwuok gidhi wacho niya ni nyieni okoer nyaka dala gi omonje dala. Nikech ng'eni Othaya chiegni gi Madhira en kaunti manyieni ae manuthurgi. An kawuono kibiri monja dala wakacha tidhi ng'ini to ere ng'ama walao go kiewo kata odoye mooro ji ng'adhi dhi kapsipul dhi lao doyo onge. Idhi ng'ini kiewo moro walaro gi ng'ato ka. Investigation bro chaka e aluora ni. Iwinja. Onge kaka inyalo nyisa niya ni ng'atni odhi lemo Othaya moluong ji maene matoke tim kaka otim cha. Donge waneno mtoka ka kotimo mtoka kama chacha o benefit ye nade. To donge awaneno pichni mayawuoyi moting'o arunge otelo mbele to polis nie tokgi. Antie pichni ka. Koro mi adwaro ni wapog bende siasa gi weche mag arita kwe mag jopiny. Ada penji gimore rik mana chome gi kanyo. Nikech in jalonye weche mag arita. Mokwongo, odoyo penjo ni ng'ama benefit duoko kane sirkal ni dhi wach ne ng'ani jok dwar kata nyake. Penjo mar ariyo ma bende duoko mare dwarore. Ang'o momiyo consistently e kanisa? Mano penjo mar ariyo. Mar adek ma ok en penjo, kinde moro mane en gavana mar kaunti ma Nairobi, Mike Mbuvi Sonko, nowacho ni ne gidhi ginyiewo nyamburko ma gitiaye mach Apaya Mangong Road mondo keth godo nying kwith mane kwedo. Iparo ni magi gin nyamburko mokethore ma bende chal kama. Ang'o matimore i weche mag arita kama samoro pogo nyalo bedo matek ahinya. Gimotim gi ng'ato wuon gi gimotim gi ng'at machielo ma en ng'ama wacho ni ng'ama piem gi ng'at motimo gi kata ng'ama piem gi ng'at ma idwa ni keth nyinge. Ineno George? Yes. Ndalo e sirkal mane mar Uhuru cha. Yes. Ne atiyo machiegni kabisa gi jotelo ndalogo mag arita kwe. Kane Raila idhi ket mondo cham muma Uhuru Park. Ogai mar polis mandalo no Hilary Mutyambai nowuok moketo bila moluoro kanyo. To Raila bende nowacho gin gi gavana Orengo gi Migono Muguna ni gidhi kata tek kata yot kata piny rumo to dhi rumo ka gidhi. To ne wane bura moro to wagayo Minister Matiang'i ndalogo ni gol polis e Uhuru Park. We monde Raila dhi mondo cham muma. Kose chamo muma oko dhi State House odi doka Karen. Piny bro sudo. Koro dhi bedo president ma jopiny. To president ma jo Kenya bende moyier bende bro timore nade? Bro beda. Ma nowinjowa
manogol police, onge incident mar insecurity manotimore chieng'no. Atemo wacho nang'o? Ka sirkal nya wacho niya ni nyieni wawerego wawe laworego, to obro wuotha moluore alwora kuondegi ma gima timore onge. Ing'eyo gimomiyo pod achung' kar tienda. Yes. Ni ng'ame dhi wuok moyuto e tim bilani en piny owacho. En nikech mane gweng' mombuche ng'enyie moloyo e ombulu mwadhiye mabiro ni. Ombuch jogo en 3 million 4 million. Koro, koponi jo kaka winjo wuodgi ni, to wuodgi ni emosekere tung' mosuo gi jatend piny, jatende machon. Nyiso no ombulu cha onge koro. Jatelo ni bro bedo ni ene moyuto e gini e wacho niya nyieni ok winj kata thurgi nyuneno Kiambucha en thurgi. Kuonde modoyo kwano gi te gin kuonde mombulu migoye by and large igoyo ne jomage gi jotok jowi gotgo. Kech okwano Kiambu, okwano Dandora, ikwano moro kanye cha japuonj Kajiado. Yo Embu kocha. Yo Embu kocha. En mana Mount Kenya no. So beneficiary dhi bedo piny owacho. But wawacho ga bende security ni koro be inone ok wadwa wache mang'eny ruok. All right. Lakini an gi kora tawacho kama George ni piny owacho kosetiyo maber to we buok. Orita ombulu ni igoye higa manyien. Higa ni onge. Okay. Adwaro ni mondo awach kama. Seche 8 mokalo